bed nyamrerwa? Mokwongo gima timore ni mondo ibed nyamrerwa nyaka ibed e community figure. Kech kasani nyoro na yanyi Joyce to adwa na duongni, adwa na penjni to uchiew nade, be ichwako pi, ere kar hand wash mari. Mano ingeni idhi ng'iya to nyoro to nachwanyora kodi. Koro nyaka ibed ng'at moro manyenyekea karombo. Mar ariyo, kar muonyo yath ka to nyamrerwa tije sama biro odi idhi bedo koda thuolo mikora ni ngeni na kao yath to nawe yath. Sama na kao yath Kisumo to ariga biro Nairobi ka kitich. Koro ere kaka ikonya. Koro tija en ka wito teri osiptal mabende thothwa watimo wakano gik moko e chunywa. Sama in e household ni chuni ni kano gik moko e chunyi. Ma ka ng'ato koni ni nokao yath to nobiro kae to se default ikawe mos nyaka osiptal to koro jo osiptal ka ema neno kama gichako go. Ka nene ng'atgi to gidhi kode mbele. Ma momiyo ng'ato ka ng'ato niga 100 household mondo ng'i sida manie odno. Kama koro ing'eni Kenya kama wantie ni to nyaka rachi wuoge. To thoth joma nie thoth nyamrerwas ok ginga HIV positive. Yeah. Nikech mano bende ma janeno marwa ni penjo ni ponono ka ok imuonyi yath to ok nyal kawi e tij nyamrerwa. Mago myths. Wamedo wacho ni thothgi ok gin ga negative. Thothgi gin ga negative, ok gin positive. Gionge yath. Mogik kendo sana mwamedo paro negi. Nyamrerwa samoro ng'ato kai e yoda kacha 100 household ka. Nitie jatuo to nego kawo kata yadh TB kawuono to konyal wuotho. Chiko yiena tene yath e ode. Mano chiko yie. Yeah. Mane momiya an ge utega 100 ka. Yeah. Makolo nyaka ibed ni itimo negi follow up odiochieng' kodiochieng'. Chiko yiena. Yeah. Haya, nyakwara Muge John ageno ni podi luo twak okinyi makawuono katwa kae kod Joseph Achieng'